Romi Jatich Nyasaye bio lam kodi kanyakla bang'e kosemiyowa chiemb chunye. Jatich Nyasaye oyawre. Oyawre. Ichiew nade? Achiew maber. Kisumu dhi nade? Kisumu dhi maber. Koro wachno Otonglo. Otonglo. Voice Church. Voice Church. Yes. Erokamano warwaki ni machiegni e chenro mar Injili kalo mondo miwa chiemb chuny. Erokamano. Machiegni. Ago erokamano kendo amoso uno Yesu paki. Iluonga ni Pastor Dorin Owuor. Awuok Kisumu. Voice Church Otonglo. Agone Nyasaye erokamano kendo agone Ramogi erokamano kuom rwaka mondo wawinjie wach Nyasaye kawuono. Kami betie no Nyasaye olosowa mondo wawinjie wach moro. Yiena mondo wasom ndiko mawadwa wuoye kawuono e kitabu mar Mariko 10:46 nyaka 50. Owacho kama: Ne gichopo Jeriko kendo kane oyudo Yesu wuok kuno gi jopuonjrene kod oganda maduong'. Jakwecho moro maniluongo ni Batimeo wuod Timeo ne oyudo obet e bath yo kendo owinjo ka Yesu kalo. Yesu ma ja-Nazareth. Eka nowacho kokok matek ni, Wuod Daudi, kecha. Ji mang'eny mane ni kanyo nonyise ni mondo ling', kata kamano nomedo kok, Wuod Daudi, kecha. Yesu nochung' mowachone niya, luongeuru. Eka ne giluongo muofuno ka giwacho ni, Happy ber iluongi. Kuom mano nochung' mowito lewni mane en go, oa malo piyo kodhi ir Yesu. Yesu nopenje ni, ere gima idwaro mondo atimni? Nowacho, nadwaro ni mondo achak anen kendo. Yesu nonyise ni yieni ema omiyo ichango. Gi kanyono nowe gigene mo oluwo bang' Yesu. Agone Nyasaye erokamano ndiko mawuoye kitabu mar Mariko wuoyo kuom ng'ano mani wuoyo iluongo ni Batimeo wuod Timeo, muma wacho ni ne en muofu kendo no jakwecho. Muofu madwa wuoye, wan kod muofu mar wang' ma ng'ato ong'e ni ng'ato nyalo bedo muofu, kendo kinde ni wayudo ka ji mang'eny machalo manigi muofu iketogi e bath yore ka gikwecho. Batimeo wuod Timeo, muma wuoyo kuome weche ariyo, no jakwecho kendo ne en muofu. No mondo gokinyi mondo mi odhi okwechi mondo yud kako nyalo konyore. Kata kamano nowinjo wach ni nitie ng'at makalo Yesu ma ja-Nazareth. Gima nie chuny ng'ato adieri nyalo miyo ng'ato many Yesu. Kendo gima nie chuny ng'ato nyalo miyo ng'ato bed gi chuny malit. Kaka Ana, muma wacho ni bedo lur nomiyo chuny Ana obedo malit, manogo chonge kata ne gidhi Shilo mondo gichiw ne Nyasaye. Noywak mokwayo Nyasaye ni, Ruoth, kani konya kod nyathi mawuoyi. Dhako ma iye nochwer, ma bende nie ndiko mar Mariko, bende iye nochwer higni 12. Kata kamano nopo ka lit manie chunye onge ng'ama ne nyalo konye. Gima lit ne ng'ato en yemo winjo litno, no amalo. Muma wacho ni sama Batimeo wuod Timeo no amalo mondo mi owuo kod Yesu, ji mang'eny nokwere nobed piny, kiko ringi, kiko wuo, kiko chung' malo. Kata kamano en owuon ema nong'e lit mane en go, nomiyo amalo. Nyaka kama antie ni Nyasaye momiyo kawuono wanyalo winjo wachne ma ng'at ma muofu wang'e nyalo yawre. Wan kod muofu mar wang', eka wan kod muofu matek ma ng'ato kale, ma samoro in dhako, ma samoro chwore no osetho, in chiliel. Kata kamano giminyalo yudo maber e dala ma initie no onge. Samoro inyalo bet ka chunyi lit, ikia in muofu gima ber mineno minyalo timo onge, kendo nyaka nyuola nyalo luongi ni gini kumodhiye onge. Samoro in nyathi manodhi sikul, gima ber miyudo e sikul mani dhiye no onge, kendo inyalo luongi ni magi gini yugi mipo ka ni donje e kong'o gi nyasore, ma sikul mani dhiye no onge gima nyalo konyigo. In muofu, ng'ama muofu onge ng'ama dwaro kuome. Kendo ng'ama muofu inyalo nyisi ni ng'ane ai ka ibed kucho nikech gimikonyowago onge. To mae momiyo Batimeo nowinjo lit moa malo, mowacho ni kata kwera mondo abed piny, tabiro lonyo lawa mondo amany Yesu. Kata sani pek ma ng'ato kale nyalo wacho ni yawa, kata ne tek kata idino nata nyalo manyo Yesu, nikech ng'ama dwaro gima ber, kidwaro gima ber kuom Nyasaye to in yemia malo. Okiriti mondo ng'ato nyisi, nikech Jehova wuod Nyasaye ok kaw gima ng'ato moke kod thuon. Gimiweyo mibolo piny miwacho ni kawuono romo, kata ne tek,
katolich etinende ni wayudo ka nyithindwa manosomo yudo ka gima ber monyalo timo kata tich monyalo tiyo onge mane gidonje tok josiasa inyalo miye siling 500 timiye pala mondo dhi onego go ng'ato nikech ang'o okia gima onyalo timo okia kama odhi okia ng'ama onyalo gogo mbaka en muofu gima oyudo onge owacho ni onge wach anyalo tho kata ka tho onge wach aromra gi jomo tho to mae gima nokelo Yesu ja Nazareth ni ng'ama chunye lit moa malo ng'ama malo kod teko ng'ama malo gi chunye mowacho ni kata an e dala manodongo gunda kata an kimirwa kata nyathi kich kata yudo ka an nyako manosomo to gima ber manyalo yudo onge na poka yudo rama bedo malaya ni kanye kama rome mae gima nokelo Yesu ja Nazareth Yesu kia kata in malaya kata in jambazi gima Yesu dichko ni gima jogi malit no mibolo piny japuonjo nyalo kao kendo mae momiyo no donji chunjo radio TV mondo mi ng'at mowinjo wach kata moneno kama koro wantie ni en ng'wono manodonje chuny joramogi mondo mi ng'at ma samoro ok onyal dhi e kanisa to pok onyalo yudo wach mowach na dieri kama kale ni oroma gima kale ni tek onge ng'ama nyalo konya mi yudi ka ng'ama wuoyi manopo kodonje dalagi ka ng'ama lich onge dhako monyalo kendo dhako mochodo mamalaya to nyalo yudo to mokendo modago kaka chiege to onge Nyasaye obiro mondo mi gima ber muofu emodhiyo muofu mar bedo jachode ma gimi nyalo yudo mabel no mae manokelo Yesu ja Nazareth pok yudori ka in dhako no kendi setedo ne chuo modhuro nikech nyathi ok nyalo yudo mae gima nokelo Yesu kata in lur to lur ema dhi nyalo boro lur piny kendo we ng'iyo gima nie ng'eyi wach ni Jehova biro abiro amalo gi teko makata na bedo lur ta gi nyathi kawuono kendo adhi nyuol aseneno Nyasaye no nyaka ngimana nyaka an makawuono wuoyo koni ne an mana ninja street mane choko gik moko to kawuono anyalo poka yudo raira mogi TV mondo ler Yesu no ganda moinga kod ber onge gima tamo Yesu timo kato juangi kati diwo kato se luongi ne lor kato se luongi ne megumba kato se luongi ne jachode kato se mi nyinge makumi nyalo dhiye kia to mae mokelo Yesu kawuono mondo ng'at moyie kuome moyie Yesu wacho ni yie ni mosemiyo wang'iyo yaore haleluya yie ni nyalo mi changi kata in kod tuo ma daktari no oseneno mowacho ni ok nyalo chango matuoche mang'eny sani nyalo yudo ka ng'ato dhi madho sum nikech onyise ni onge gima ber monyalo yudo muofu ema dhi tidong kineno migone Jehova Nyasaye erokamano nikech ka ok Nyasaye no to onge gima ber minyalo neno ka ok Nyasaye ma gima nokelo Yesu ja Nazareth en joma nodiwo ng'at ma muofu ma gimomiyo en muofu no kia gima timore rangach manonyuole no ok ong'eyo okayo gik mane ok ochuoyo okayo gik mokia gik matimore ne ok ong'eyo ni samoro gin gik manotimore kwere machon en ok ong'eyo to mae momiyo Yesu no biro kato bedi tuo machalo nade kato se mi nying kato se nyisi ni en kansa wabiro lam ibiro mako kama tuo no nitie kendo ibiro tingo badi mi wachi ni Nyasaye kata na diwo ta amalo ratego mondo aradi kodi mondo wenge na manodinore mondo gik mabeyo mane ok anyalo yudo kawuono tarik 9 dwe mar 8 2026 Jumapil Ramogi TV adwa chango adwa kawo giga adwa ni joma nonyiera manochaka nyinge maricho man kata kama dhi iriemba Jehova biro timo onge gima tamo Yesu ratego timo nyaka ani kawuono manyalo wuoyo ni 2020 jasigu noramo matho haleluya to napo ka japuonji machiero jomosetho no biro mochiera monyisa ni dorina malo mondo dhi land ni ji ni ani Nyasaye machiero ji kata tek kama initie no kati bede gunda yonge gima ber ma ingo kati bede chiliel kati bede nyathi kich kati bede kemirwa kati bede ng'ama noyao ala to kumo ala dhiye onge bad Jehova ok chiek ite bende winji wang'e bende neno kama initie ka chunyi ngima miya malo miwacho ni kawuono romo gima timore na ni oroma Jehova biro timo onge gima tamo Yesu ma ok onyalo timo wach Nyasaye ngima kendo tiyo wacho ni gima ok nyalore kuom dhano adieri nyalore kuom Yesu ja Nazareth gima ne wuoro ok opidho Yesu wacho obiro pudho amalo mondo rieny kaw giri maber amali kaw giri kamibede no amalo Batimeo wuodi Timeo no amalo ing'eni Yesu ok kaw giri gi thuon gimemiye miwacho noromo enough is enough kawuono awinjo wach kata ken ngima tayudo kata ken dhier tae kata ken jochiende manonego wuonwa kapod tin kata dalani ji thoe kapok orwako higa 50 to Jehova Nyasaye ma ok lo
wachne no siko wachne ngima no dhi msalaba mondo kon jogo mani piny moko ne kabano ng'ami anyi anyuola ka yugi ng'amo chak nyinge maricho kawuono inyalo rado gi Yesu no onge gima tamo timo asenene gi wang'a aseneno Yesu katiyo aseneno ratego katimo Batimeo wa malo nikech en mano ng'eyo gima dwaro ng'ama dwaro gimore machung' malo ng'ama dwaro gimoyo go machiemo ng'ama dwaro gimoro amalo wacho ni kawuono oromo madwa neno Yesu omiyo Nyasaye no nika kendo kami bede no kati wuotho ndara kati ninde kitanda kata geno rumi dwa madho sum to wacho no oromo madwaro gik mabeyo kata no chaka nying jakisoni kata no chaka lor kata no chaka malaya nying ne madhi kawuono kaw Yesu Janazareth imiyo nying malricho dhi nikech Yesu no biro ne gik maricho mondo dhi kawuono wane mwanyalo chungni wane ninja street kawuono ninja mano dhi nyalo luonga pastor onge gima nyalo tamo Yesu timo kata in kanye kata in kure aseneno japuonj katimo kata ng'ol amalo wachni kawuono ludhi ni ema wito kata stroke osegoyi amalo wachni stroke ni ema dhi tadong kawuotho biro timo neno kum gik madongo ma Jehova timo onge gima tamo Yesu timo onge gima tame timo onge gima tame timo yie kende rwaka yie mondo nying Nyasaye oyud duong' e ngimani. Amen. May God bless you. Amen. May God bless you. Amalo mondo wachni odiochieng' makawuono ni gini oroma kendo arwako mana Yesu Kristo e ngimana kati lur to idhi nyuol nying lur ema dhi nying kisoni ema dhi nying malaya ema dhi nying jajuok ema dhi nying jambazi ema dhi nikech wach Yesu ngima otime lela joma ne richo nomwilo nying gi owilo nying omi nying kati rane jakong'o ema dhi yes kich gimo mi thoe kong'e kia jasigune ema dhi ema nokelo Yesu entie kendo sani kata chokruok ma wan go madhi timore mambo leo Vos dhi lich dhano ma nyaka pudhe dhi wuotho nyaka muofni dhi neno kendo arwako ji te e chokruogno mar jovos madhi timore mamboleo showground under Archbishop Winnie Owiti. Amen. Erokamano. Amalo mondo wach ni gini oroma kendo mondo irwak Yesu Kristo nikech onge gima nyalo tame timo. Onge gima tame. Kata tuo mabende osechandi ko maming'ano. De chango. Kata weche mabende 2020 no chiera machier ka corona tieko ji nyaka joma ni batha nyisa ni amalo dorin iland ni ji na chiero alando nyaka kawuono no chiero amen ngeri matano erokamano wabro duogo bang' dakika matin mondo mi jatich Nyasaye olam kodwa mana kaka osejiwowa kod wach maber wach mane mabende chandi inyalo oro ote machuoke namba mar 3 kata YouTube channel marwa mar Ramogi TV wantiere live kacha inyalo loso kodwa mondo mi wang'e kwayo mari mar alam kodi mondo Nyasachwa majatim maber mondo mi otimno maber okinyi majaber mano bang' dakika matin wabro duogo mondo mi jatich Nyasaye olam kodwa. Amen.